Familia mag jo Kenya mokwame piny Russia koro kwayo sirikal mondo konye neno ni johera magi oduogo pacho. E seche ma koro lipode nyiedhore e lela ni moko kuomgi inego, itweyo gi thuon, ka moko bende ichuno mondo obed jolweny ma Russia madhi e lweny e kind piny Russia gi Ukraine. Gino mamiyo jo Kenya moko imako kod jolweny ma Ukraine. Sirikal ma pacho ka to wacho ni jo Kenya ma ochun gi bedo jolweny ma Russia ne ochopo kuno ataro mar chik, ka koro sirikal ochiwo siem ne jo Kenya mondo bed motang' ne jogo ma wuondo joma dwa dhi tiyo e pinje maoko. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Chakre dwe mar 12 higa mokalo kane giyudo ote mar tho mar watgi e piny Russia, familia ni osebedo kagoyo tach oko mar apise mochung'ne tudruok pinje maoko mayudore Upper Hill, Nairobi, ka gimanyo kony mar sirikal e kelo ringre jaheragi e pachoka. Watgi no, Oscar Agola Ojiambo, jalweny machon ma pachoka, nowuok e pachoka dwe mar 6 higa mokadho kodhi bedo jalweny ma piny Russia. Matin ne dwe achiel kende bang' dhi Russia, tudruok kod familia mare ne ong'adore, kendo familia mare pok owuoyo kode kendo. Familia no koro ywak ni onge mar ler kowuok kuom migawo mochung'ne tudruok pinje maoko, medo gi lit kendo weyo gi kod kuyo mathoth. Akapiga communication amefika. After 1 month communication ikakatika. Tukaambiwa kuna komanda wa army ya Russia alimtumia message akisema Oscar alituacha. From then tumekuwa tukijaribu kufuatilia na Ministry of Foreign Affairs na tuende kama venye mwili italetwa. To oken familia ni kende, ripode podi medo nyiedhore lela e wi jo Kenya moko ma osetho ka gin e kin jolweny ma Russia manitiere e dhaw kod Ukraine, ka jo Kenya moko to jo Ukraine mako kendo itweyo gi. E apise go mochung'ne tudruok kod pinje maoko, familia machielo bende dwaro duoko tok koso bedo gi tudruok kod watgi chakre dwe mar 11 higa mokadho. Familia no nigi geno ni watgi no nyalo bedo ni podi ngima. Jaribu kutafuta hizo namba alinipatia, hatuwezi mpata. Na tunasikia kuna watu wametoka huko, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wametoka hata hawana mguu. Familia no koro lieko ni watgi no ne owuond ni odhi yudo tich maber Russia, to kane ochopo kuno ne osoe e lwenye kama ne otiegore kuom dwe achiel kende, bang'e to okete e kin jolweny ma Russia mani mbele e dhao. Alikuwa ameambiwa anaenda kufanya kazi ya guarding. Kufika Russia akapelekwa kwa jeshi bila yeye kujua. Some Kenyans have been irregularly recruited to serve within the context of the ongoing Ukrainian-Russian conflict. Komachielo, ywak bende nitiere mar jo Kenya ma okwamo Cambodia ka giywak e wi sand ma giyudo kuno. Singoei olero ni jo Kenya ma oseyudore kama tek e pinje maoko osetudore kodgi kokalo e lai mopuodhi, komedo ni tim mar Kenya ma Moscow kotudore kod sirikal osekonyo e duoko e pachoka jo Kenya 28 chakre dwe mar 12 higa mokadho, kapodi gitiyo matek mar duoko jo Kenya mamoko pachoka. I think within the context of this desire on the part of many Kenyans to work abroad, some of them sort of fall victims to unscrupulous groups. With respect to Kenyans who have been captured by the government of Ukraine and are being held as prisoners of war, we are in the process of negotiating their release. Magitimore e seche manitiere ywak kod kwayo mar kony ma ikeyo e yore mag tudruok mag mbui mamedo keto picha mar achudhe ma wuondo jo Kenya ni tije nitiere pinje maoko, to nikech nok mar tije e pachoka, jo Kenya yudore kama rach e pinje maoko. Sirikal oyango ni gitiyo machiegni kod mbetre ma Russia e boma ma Nairobi mar tieko achudhe ma wuondo jo Kenya odhi Russia. Ka bende sirikal onogo kokalo e mbetre ma Bangkok kod migepe mamoko bende oyango ni ging'eyo gima jo Kenya kalo e Cambodia kendo gikedo